Shida ilitokea wapi? Kopogore gi manya korom gajwanga tire county makisi kama nyithindo moheo 1068 mantiere skunde mag nasari e county makisi koro dhi winjo ber kowuok e chenro mar chiwo chak mitayo kod tend county no mageto ting'o malo kwan nyithindo madonje skunde mag ECDE kod neno ni chal mar ngimagi bende obedo maber. E chenro no mageto skunde mag ECD 697 mayudore e wards 45. Tend county makisi wacho ni biro konyo e guro mise motegno ne nyithindo mag ECDE kendo miyo thothgi medo chopo e skunde maonge leo. Koloso e kar tiegruok mar Kisii Agricultural Training Center e kinde yango chenro no. Gavana makisi Simba Arati owacho ni chenro no en siro motegno e manifesto mare. Bende medo ni chenro no biro ting'o malo ochumi e yore yawo thuolo mag tije magone rowere kanyakla kod jous chak. Launch of ECD school feeding program, providing milk to our youngest learners, is a living testament to that commitment. This program is not just about milk, it's about justice, equity, and opportunities. It's about ensuring that every child, regardless of where they come from, has the right to grow strong, to learn with energy, and dream without limits. Na gavana ile vitu amefanya, hii klasi amejenga, hii maziwa imekuja, ni ile pesa ambayo ilikuwa inaibwa, ameizuia haijaibwa. Ameweka padlock kubwa, amezuia pesa, ndio hiyo pesa amezuia imeleta maziwa. Amefanya vibaya ama amefanya vizuri? Kapodon mane county makisi familia moro he gweng' ma Kiamamundu Nyaribari Chache he county makisi yuagora tichgi toku